ka yamo mane dalano timang'o opogore. Koro tijini na stress gido ng'ano ka tinde bende girumo chal ka gimitongo gi girumo joyudgi kanye tiro kada kar mana koth ge kuonde miuse yiende girumo nikech lo onge aito girumo nikech ji onge chuny mar rito indigenous trees kaw igni ema no ka samoro ne ndika kwaru no ka yien duong to kwaru poni ni yien ni no yike kwarwa gi kwarwa to ji wach moro biro kan yien mar pesa koro ji dwa pidho yiende ma eucalyptus ma after 5 years yien duong eno tema ng'ado uso ma ok ng'i ni quality mar yamo ma en gode gwen kanyo ere kaka dia bed affected koro ji wabedo ikono ni yiende gi nitiere gintie kode nitiere sani ji dok back to Eden kata ino kaka sani ji dwa ni mondo cham kuon bel ji dwa ni ocham inyiso ni climate resilient seeds one gi climate resilient so many options but gigi sani koka they are very expensive koro ino kiding'io yiend ndege or cypress or eucalyptus tibono ki kodhi achiel iuso ni $10,000 to kiding'io koth obudo tidhi usni godo 500 koro imino ka cost no kopo ni idhi kawo yiende 100 to ng'ato neno wawa kaka eucalyptus or akawo ndege adhi apidhi as long as ni dala not mang'o nigi yiende koro cost is cost and patience makoro kikwane ni ng'ato pidha yien to koro wachak pako ni ng'ani kedo koda lokruok mar chal mar kor lwasi ntiere pogruok nitie joma pidho ni nikech gidwa pesa to nitie joma pidho nikech gihero yien kaka an ahero yien koro adwa ni anteka ni yien quality kata odhi mana rit nikech iwacho ni we must plant sani koro jiwacho ni plant your age and plant your children koro iluongo ni intergenerational equity yien mine ni ng'ado sani ni nyithindi bed mang'o kwaru ema nopidhe in ok ipidhe itere yien misepidho minyawene nyithindi koro kik ji ng'ia gini ni itime nikech serikal owacho or expert kaka olondegi ni wacho to nego be ni time kaka in iwacho ni apidh yien ne nyithinda mondo chieng' moro nyithinda de wach ni baba nopidho ng'o yien ng'i wang'ade nikech baba manopidhe koro it is a joint responsibility. To Olonde paro ni piny Kenya osekedo koda neno ni wakedo koda lokruok mar kor lwasi king'ora mana kaka piny Kenya okenge mwasebedo kwagoyo nyocha kan wantiere koda romo mar kedo koda kor lwasi Nairobi Declaration nyaka sani bende neno kama lokruok mabende nitiere lokruok osebede to chandruok mwasebedo godo en ni wabere loso chike kendo mano is part of the discussion mar COP wabere gimoro ni declaration wabere gimoro ni pledges wabere gimoro ni commitments koro kwa say ya COP to wacho ni the agreement ne on just transition Kenya bi wan gi policy on just transition to ng'ato wacho ni wan gi pesa moro matin kawe akonyu olosi kose lose ikane nikech sami lose onge ng'ama nigi paro mar kaka odhi bedo implemented koro Kenya wasetemo ndi loso chike kendo wan gi chike minyalo dwar nyaka sani wan gi carbon regulation the latest I think one in Africa one pinje matin sana manigi chike kaka Kenya ni godo koro temo mar chike osetim waselbedo gi institutions wan gi officers to gi offices ma oseketi mar mochimore tir gi weche mag alwora wasebedo kendo gi financing serikal kata counties osetemo maber mar keto tenge pesa mar ochikore gi weche mag alwora to shida en implementation keto gi chik okoromo timo kiwacho ni idhi set aside 2% of your county revenue to pesa ni be isekete ka serikal owacho ni our NDC nationally determined contribution dwaro around 650 billion by 2030 to serikal wacho ni 15% dia serikal penjo ni serikal bino seketo 15% no sama manyo pesa kuom donors go osiepe wa oko penjo en ni be wan gi pesa wa mwaseketo tenge ni pesa ni benitie koro moving from pledges commitments and everything
to action. Ni onego bed ni koro wang'iyo timo. Koro Kenya to anyalo wacho ni kada kidhi e gwenge waneno kaka projects moko kaka Floka, financing locally led climate action. Osetimo maber, lakini wanongo ni nitie tungni moko ma pod tindo tindo. To en mar ni koro wacho ni it is a project no en mar iluongo nang'o, en project mitemogo. Koro puonjruok mwadhi yudo kuom Floka nyalo miyo watim maber mbele ka koluwore gi weche mag alwora e gwengewa. Mana kaka wacho ni rombe ka